justice and reconciliation. To adiere ni aparo ni kawuono nyaka chakre managie dhood jakom ka. Eka wanyalo konyo piny Kenya. Adiere mantiere en ni jakom gi an kaka nene to ne ochako gi tiende korka cham. Nikech jakom ncha onego kuongi duog kwa jopiny ng'uono. Jopiny manyocha luwe nonego kuongo duogo kwa ng'uono kuom duogo kendo no yombe. Kendo kuom duogo nyiso jopiny kendo nyadi bich no kwalo mbuche. Jogi ng'yo kode. Gimancha jopiny rito wang'ni ni to inda kikwalie mondo imbe iterie Supreme Court kuno mondo koro wan ema koro yali. Victor malitie moloyo ni wang'ni oduogo jakomo duogo no kwale tok no kwale gi joka ruodhi ka. Wang'ni no oduogo no kwale to kwale gi jalu bang'e kendo gi student mare gi ng'ama no puonjo. Ang'o mama nyisowa? Wuora itoke ko dada ndalo mang'eny sa oket chunye kamokwe. Ne okidhire ni nyathi moro goyi. Kata nyathino duong'ni to kidhir wuono ni nyathi moro goyi. Kuongi goe mondi onyisi kae to kelne wach. Kendo samoro kono wuotho kode to ineno ka nyathi moro kali maduong' to nyisi nyathi nyalo goyi. Otemo nyisi ni nyaki bed gi chir moro. Koro kamane wagike ni aparo ni jakomen jatugo maber lakini okia loyo. Magi diere manyaka wawach ne jopiny. Nikech samo wawuoye ni jopiny pod nigi pek. Masani e simbewa gi ido ka jopiny pod piny to be wan gi geno. Tang'o ma wan godo. Koro kuom higni 5 kanyocha no kwale mokwongo gi Nyayo 2007 ochako kwale 2013 jakomo chako duogo no kwale 2017 ochako duogo no kwale ma mar ariyo chako nomo kwadoge ombulu. Ang'o ma no timo mopogore? Emomiyo kano wang'iyo gigi te to japiny mineno wuok karom gi mane ntiere Jakaranda ka. Joka gini ng'ene gidhie gini ka gigeno gi chuny gi te. Koro miyo ntiere gik moko